Machiegni kendo nyakwara mogi chenro pod en mar migago jotelo mawuok e kaunti ma Nyamira dwaro mondo bad migepe mag piny owacho mochung' ne arita kwe arit chenro mag arita e kaunti no magiwacho ni gisani oserochore ka giloso e kinde nyasi moro e gwenge ma ACA kar chund bura ma Burabu. Jod bura e kaunti no Jerusha Momanyi osehinya medruok mar kuo nek kod rocho ratich oganda. Kora jod bura ma West Mugirango Stephen Mogaka okwedo njore mosebedo ka nenore e rombe mag siasa kojiwo obila mondo otim nonro kendo kawo ndamo mager ne jogo mawede ni ketho kendo siayo njore e rombe ma kamago. Matuta na kinde chensi mondo chin Amiralia mwana wasani Nero David no ibo ile matuta tikakuwa nengwane ya moiga wase wa nyumba 10 na pia clan elders. Tunawaomba mtusaidie kupata wale watu ambao wako wabaya kwa vijiji yetu, kwa sababu tunataka kuangamisha kabisa, tuangamize wale watu ambao wanaangaisa watu wetu katika vijiji. Wale ambao wamefanya mzaha ati wanaenda kwa matanga na sarakasi zao kwenda kuharibu matanga, mimi nataka kuambia wazazi wa pembe hii, tafadhali, na Wakristo, restrain our children wasitumike vibaya kwenda kufanya uhalifu, kwa sababu interrupting a lawful assembly is a breach of the laws of the Republic of Kenya. Oganda alura ma Eshi